Oyawre tarik en 22 dwe mar 8 2,000 to kod 20 to kod 2 odiechieng' mano mar wuok tich maber ahinya kokadho Lolwe TV kae machiegni nonro mar Oboke nyinga Jesse Omondi go Oboke 2 The Standard kaachiel kod Daily Nation mabende koro miyo odiechieng' ma kawuono pek. Wach ma mipek e ite mokwongo mar The Standard mabende koro oketo gima duto mabidhi romo godo en Raila versus Chebukati. Azimio team believes it has waterweight case to prove election ne ek ber kendo noko time yono makare ka gidhi Supreme Court odiochieng' mano ma kawuono. Mago weche bende koro nitiere kanyo. Daily Nation bende it's in their hands now. Gino koro ni e lwet okinde kaachiel to kod jong'ad buche go mago mag Supreme Court 7 mabende koro dhi bro yango ni to koro yiero notime yo makare koso ok yo makare kaluwore gi mana neno go midhi chiw kod kaka idhi yal bura ma kamano. Kachako gi The Standard kae e ite mano mokwongo nogo nitiere weche moko kae mabende koro nitiere kae jogo mabende koro kinde mabende dhi telo ne Azimio law moja yalo bura biro bedo ka yalo bura no wan gi Feroz Noreji, James Orengo, Professor Tom Ojienda, Philip Murgor. Kenya Kwanza nigi Kioko Kilikumi kaachiel kod Ahmed Nasir Abdulhai seche mabende koro IBC ni kanyo to kod Professor Githu Migai mago bende dhi miya nena moko bende nekoketgi e ite ma iye koni. Kang'iyo ite mano mar ariyo nitie mana weche go mago mag sigana ka ite mar adek young musician shines in Dubai wins prestigious global award nitiere kanyo ja ngolo matin ahinya bende koro japiny mar Kenya. 3 people die, 14 injured in road accident mana masira motimore Homabay County kocha e ora daraja Arujo maji adek notho to 14 bende no hinyore. Making of presidential election petition, huge financial resources team involved. Iwacho kanyo ni koro omenda mathoth ahinya bende koro chal ni dhi ti godo e bura no bende koro dhi yal kuom dala 14 mabiro mitere doho odiochieng' ma kawuono kapok ochopo kanyo saa 8 kod tim mar Azimio. Iwacho kanyo ni omenda minyalo dhi tigo en $100,000,000 ma bende koro tim ka tim kata ka en tim mar IBC, tim mar Azimio kod tim mano mar jo Kenya Kwanza ka gi ng'ato e $100,000,000 nikech okinde ma gin godo magi haya gin mateko gi ng'eny ahinya kendo koro kaachiel to kod mago mabende koro dhi bedo abeda chien kopogore mago maluongo nying go mabende koro dhi bedo dhi dwaro pesa mathoth ahinya. Why court may not order a count of votes. Iwacho kanyo ng'aja ndiko kanyo bende gimomiyo samoro kwayo mar mondo ni bono bichak kwan kura kendo ma samoro doho ok nyal bi tiyo godo. Lero gik mathoth ahinya opimo manyo 2017 weche bende koro osebedo kendo mano koro pache ja ndiko ma bende koro ndiko kae. Kata kamano bura no bende koro idhi chwal en ni dhi kawo jumbe 2 dhi kawo this yale juma ni to kod juma manyien maka chopo gima tarik 3 kata tarik 3 to koro igolo ng'eto ma kamano. We have enough evidence in petition Azimio lawyers say nitiere kanyo kinde go mag Azimio osewacho ni koro gin gi neno moromo mar chwalo burano mar yiero mabende koro gidhi chwalo Supreme Court ka gidonjo ne duol mar IBC kuom yande koro nokotimo yiero maber. Gik mabende gidhi ng'iyo kanyo ni form 34A gi form 34B penjo mantiere kanyo kaka puotho ma bende ni chakoro kotime constituencies moko kata nolendi kamano kwan mabende koro nogo duoko mabende Chebukati nogolo nok donji kaachiel kod commissioners kaka ne gilando kod kuonde mabende nitiere kura mathoth ahinya mogone ker moloyo kombe moko gin gik mathoth ahinya kanyo. Raila say his legal team is ready to file case on polls today. Mano Raila kane loso nyoro te kanisa mar Jesus Teaching Ministry Donom Nairobi kuma ne otene kanyo gi Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Babu Owino gi jotelo moko mathoth ahinya kuma ne giwacho ni koro ratiro nyaka yudi ahinya kendo koro gima nowacho kanyo owacho ni koro ka onge adiera to onge ratiro manyalo yudore to ka onge ratiro bende onge kwe to ka onge kwe to be onge koro winjruok manyalo bedo. Ne owacho wachno mabende nowachi to kod Archbishop Desmond Tutu mar piny South Africa mano ma yande no senindo. Issues in past cases likely to feature in petition which mabende samoro mano setimore 2017 makosa mano timore mano omiyo ng'ad yiero samoro inyal chak dhi ne kendo ni onwore kendo wach bura ma kawuono.
Don't panic, we'll let you live in peace, Ruto tells president. Mano Ruto ka nentiere Kiambu odiochieng' mano manyoro, kuma bende koro nowacho kanyo ni Ker Uhuru Kenyatta gi biro miye kanyo koro luor makare ahinya seche ma bende koro weyo telo mano dwe manyien. What next after NC Ford Kenya leaders fail to deliver 70%? Mano e penjo kende ma bende koro nitiere kanyo. To koro dwaro ni ipenjo ni to kane osemigi singo mar mondo mine gichwal kura atamalo 70 mag kura mag oganda Luhya kane gichopo mano. Koro ang'o ma bende koro idwa timnegi nikech nosingnegi kura atamalo 30 mago mag piny owacho to kod riwruok nogono mar Kenya Kwanza. Journalist bids all odds to clinch woman rep seat. Odds incumbent mano Donya Doris ma bende noyudo kom mar woman rep county mano mane county ma bende koro noyudo kanyo ma Kisii. Donya Toto iwacho ni koro noweyo tich Royal Media kuma bende koro nosebedo koro kotiyo kamano. Kata kamano bende koro ne en jalno bende koro nodhi oyudo kom ma kamano. Vanquished white transition could be big headache for Uhuru allies. Nitiere kanyo jo ten migepe ma bende ahinya ma bende koro ketipo gi kae bende koro neno ka samoro koro telo mar loko telo kowuok e lwet Uhuru Kenyatta kendo ponono kadhi e lwet Ruto to samoro gin gi wich bar ahinya kaluwore gi chung' margi motegno ma gisebedo ka gichung' motegno e tijgi. Candidates censure Chebukati over handling of Governor Paul. Mano jo ma ochung' e kom mar governor to kod Kakamega bende ni yiero koro chor. Koro ok gimor ahinya kod Chebukati yiero mondo bende itimo odiochieng' makinyne counties go to koro chor nyaka odiochieng' machielo bende koro ibiro wachi. Weche thoth ahinya ka kendo ite machien ka nitie weche mago mag tuke. Will Liverpool leave poor Man United on their knees again? Wacho kanyo mano aggregate ma bende ne giyudo last season en 9-0 kane Liverpool ogo Manchester United. Koro ito nit kawuono tugo ma kawuono bende mano dhi bedo kendo koso en ang'o kaluwore kanyo to kod tugo ma ok ber ahinya Manchester United nyiso season. The Daily Nation, it's in their hands now. Wacho kanyo nitiere kanyo Philomena Mbete Mwili ma jalup Chief Justice or Chief Justice Martha Koome, Isaac Lendaola, Mohamed Ibrahim, Smokin Wanjala, William Oko kod Njoki Ndung'u joma bende koro wach mar bura midhi chwal koro ni e lwetgi. Machielo bende burial begins for Kenyan nurse who drowned in Canada. Mano ite mar adek Helen Nyabuto nyadendi kata Helen Wendi ma bende koro nowito ngimane koro juma mano mokadho kane en live e Facebook seche ma bende koro nogabal Canada kocha en nurse kendo koro en gima nomako ji gi wuoro ahinya. Top legal minds face off in poll petition. Wan gi James Orengo, Philip Murgor kachiel kod Feroz Noreje mago magazimi mag Raila Amolo Odinga. William Ruto ne Fred Ngati Abdul Nasir kachiel kod Katwa Kigen seche ma IBC ne gidho migae to kod Kamau Karori mago joma bende koro dhi rakore gi koro gi wich gi kaka giwinjo chik kod gik ma bende gidwaro mondo mi koro timbre ne jogo ma bende koro haya gi kata jogo ma bende koro kelo gi. Azimio bullish on prospect in court. Iwacho kanyo mano ogol pich tipo mar Raila Amolo Odinga kane nitie kanisa nyoro kendo wacho kanyo ni gineno ka koro en yiero ma bende ok otim e yono makare ahinya kendo giseyo nyaka kaka duol mar IBC ok dhi maber. Will treat Uhuru with respect, Ruto says. Wach ma bende asenyisi kacha. 44 years after his death, is Jomo legacy fading away? Iwacho ni higni 44 bang' tho mare ka bende koro notho tarik 22 notho odiochieng' machal gi ma kawuono dwe mar 8 mano ker mokwongo e pacho kae bende koro ling'any mare chal ni ruchore ne en odiochieng' wach ma bende koro ni sike iparo kata kamano familia mare higni mago mosekadho 2 mokadho negi wacho ni koro gidwa ni mondo koro yango tho mar jaduong' no obed gino ma margi private affair ma margi giwegi ma bende koro ketie ahinya japiny ahinya. KTDA imports 9 billion fertilizer, asks state for subsidy funds. Iwacho kanyo ni koro Kenya Tea Development Authority bende koro ne
okelo kowuok e piny maoko mbolea ma beche duto te romo bilion 9. Gidwa ni mondo koro ketane mano manyalo duoko bei piny ne jopiny bende ga sirikal mondo koro gol. Kalonzo proves his value as other party leaders fumble. Wacho ni Kalonzo Musyoka bende koro yiero mokadho no nyiso teko mare kata chweny mare kalore kanyo to kod ombulu mathoth ma bende koro no gimiyo Azimio. Jo counties duto te adek ma e gwengego mago Kambani, mano Machakos, Kitui kaachiel Machakos, Kitui kaachiel to kod Makueni duto te ne gin mago gin mana Azimio bende kono loyo. Kombe ariyo kende bende od bura ema bende koro noyudo jo UDA noyudo mano Kitui East kaachiel to kod Mwala ma bende koro ne gin jo UDA modong' ne gin mago ma bende koro ne siro Azimio. IPOA launches investigation into police shooting during polls. Nitie ji ma bende thoth ahinya bende wacho ni koro nonegi e lweto bile kokadho lweto bile kini mano mar yiero nitiere achiel kuom mano bende neno nitiere ka en mano e Kisumu kuma bende obila ni nochielo magina Reinhard Omondi Otieno tarik 15 e Arena Estate e kinde mane ging'anyo kalore kod dwoko ma bende nogol mano tarik 15 gotieno. Mago obila koro duol mang'eyo tij obila koro nono ahinya mondo kaw ndamo mondo obila go Uhuru to call 10th Parliament first sitting. Iwacho kanyo ni od bura kochakore anytime now following the conclusion of the August bang' yiero koro iwacho ni samoro nyalo gibet piny ane mondo ging'i anena weche moko ka en weche bende biro somo ne tang'o ma bende koro idwa dhi ng'i what law says constitution gives Uhuru power to open parliament. House is elected president through a gazette notice shall appoint the place and date for the first sitting, which shall be not more than 30 days after election. Mano kalure kanyo bende koro pod wacha mar yiero pod nono ahinya doho to kendo koro president moyier kata ker moyier pod onge gi teko kata weche go pod ikwedo ahinya. Nitiere weche ka mathoth ahinya biro somo gin mana weche go to ng'e ni ma wach maduong' ahinya en wach Supreme Court mimenyo gi piny mangima gi Kenya kaachiel kod Africa. The big headache awaiting 30 newly elected governors. Nitiere kae gopi mathoth ahinya ma bende governors manyien madonjo dhi romo godo ma jogegi mowuok koro weyo. Wechopo e giko mar mino mar Oboke mantiere gokinyi masani Daily Nation gi The Standard odiochieng' mano ma kawuono riti masani bedo gokinyi maber nyinga Jesse Omondi.